Anyuola mar obila Jim Richardson Nonkundi okwedo report ma obila nochiwo ni wuodgi nowito ngimane bang' goye kod kidi e kinde romo mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Gilero ni ne giyudo wuodgi kod adhola makelo penjo mathoth kendo mwandune mane en go moting'o pande kod simbe mag ong'we yamo pok oyudi, to ka gipenjo obila wetegi mondo omi oketnegi ler to gero ema igolonegi. Cynthia Onyango chako chenro mar imore gi ripodno e yo machal kod ma. Ndalo 7 bang' tho Jim Richardson Nonkundi e kinde limbe mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay, anyuola mare kar dak mandonyo e ward ma Wasweta 2 e kar chung' od bura ma Suna West timo ikruok mar kod penjo modhuro e chunygi. Kaluwore kod lipot ma obila nochiwo, obila Jim Richardson noyangi ni owito ngimane e kinde manochwale kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Kisumu, mak mana ni kaluwore kod ler ma anyuola mare chiwo, adhonde ma Jim nigo e dende nyiso sigana mopogore gi mar obila wetegi mamiyo adiera yango tek. Maelezo manomiwa mokwongo nonyisowa ni Jim kane gisetieko tich gidok ka gigiko lare ne ng'ato bakidi, to kidi noa gi drisha ne togo ite. Lare kanyo nitiere hospital manie tiende kanyo manoningo bene nyalo tere mondo timne first aid. Homa Bay nitie hospital kanyo manoningo bene nyalo tere. Chopo Kadel nitie hospital kanyo mane nyalo kete. Kanyo kikalo nyaka Kindu Bay midhi Katito midhi Ahero, kanyo tene gikalo moka gotimne gitere mondo timne kata first aid manotere mana Kisumo. Gilero ni kane gipenjo jatend Jim mondo ketgi e ler kaka weche no obedo, machop go Jim kod kidi bang' tieko tich koriembo jatende gidok e tesend obila. Jatelo no nogolo negi gero kendo dagi chiwo ler moriere kaka Jim noyudo adhonde tok wiye to okelenda wang'e kaka nonyisgi motelo. To kane wapenjo ni to e gari ka story manotimore ne en mane, osipidi nokorienwa wach manokonwa gi weche manokonwa mochari nopogore. Nonyisowa ni noba kidi gari ka mbele to kidi ogo gari to kidi ogo face mar nyathewano. To nyathino kane ng'iye kane wadhi wanene mochari kaka en, face ne mambele ka onge kuma ne kidi ogoyo. Jim ne ber kendo wang'e no ber kabisa. Ite kae manoyudo kokwo gi usi 2. Anyuola penjore gimomiyo kaponi Jim nogo kod kidi e gweng' ma Olari e kaunti ma Homa Bay, ere gimomiyo ok notere osiptal machiegni piyo mondo res ngimane to norit law kode nyaka kar thieth ma Kisumu. Machielo, ere gimomiyo jogo manentie kode mtoka ok noyudo hinyruok, ponono en adieri ni nogoye kod kidi ma bang'e nokelo nyamburko margi manoriembo yudo masira kendo tuomo ot moro e bath apaya. Penjo margi, ang'o momiyo obila chiwo neno 2 mopogore? Jim nogo kod kidi kowuok e bathe koso mbele, to ponono achiel kuom mago en adieri. Adhola maduong' ma anyuola wacho ni en go e tok wiye kod ng'ute noyudo nade? No gi jogo bedonwa makech, magi miluongo ni simbe ne okomiwa, ID ne gigene mag tich nokomiwa. Kane wapenja ni to gari, jok manen ge gari, giwacho ni gin polisi 4, to polisi ge be ne gihinyore gin kanye mondo wadhi wanengi mondo gimbe gimiwa story kaka mano notimore. Ne gibedonwa makech kendo ne gidagi. Anyuola lero ni motelo, wuodgi nonyiso luoro mar dok e tich kama notiye kendo nochano mar dar kanyo odhi oti kamachielo. Kano wuok modhi e training koduogo noofia maisha ne makata sama ne ndala ka nowacho ni komatiye jatenda matiyogo okwan go maber. Kwayo margi en mondo tendo obila mag okwach kich, duol manono tije obila pacho ka IPOA kod jokene ratich oganda donjre tho Jim Richardson kendo giyud ler ewi penjo magin go e kinde ma chenro mar timo bero ne ringre mare koro ichano. Ulikuwa ni mwaka wa 3. Ameniacha na mtoto mdogo. Mbona sijui nitafanya nini na mtoto. Hapa uso hajakuswa hata kidogo. Ukimwangalia ni mtu ako fiti kabisa. Sasa tunashangaa ya kwamba huyu mtoto alikufa namna gani? Mimi ni mjane na yeye anakuwa mjane na mtoto yatima. Sasa nitafanya nini? Kuanzia wapi? Kumalizia wapi? Kwenda wapi na mtoto wangu anakufa? Cynthia Onyango, Ramogi TV.